Kawadhi mbele ni piny owacho ka otenore kod riwruoge ma ok mag piny owacho chako chenro mar jiwo chenro mag neno ni rawere manyiri kod mine yudo taulo mag ria kaachiel kod keto negi lwasi makare e seche mag neno malo e yimbo mar piny Kenya. Jafwambo marwa ma Migori Juma nigi ler mar wachno. Rawere manyiri kaachiel kod mine mathoth e gwego mag Migori kaachiel kod imbo mar piny Kenya pod yudo pek e yudo taulogo mag ria kaachiel kod kuonde maler maginyalo loke taulogo mag ria e sechego magineno malo. Also looking at the kind of environment that we're working in, that they should be friendly in terms of sanitation, in terms of where they're able to change. When I talk about the access to sanitary towels in schools, it's not just merely availing the sanitary towels. It also goes hand in hand with the privacy of these girls. When they want to change the sanitary towels, are they secure? Akwede kindo ganda bende oseyudo thoth joma mine kaachiel kod rawere manyiri e sechego magineno malo. Moko kuom jopuonje manyiri osebedo ka leo sikul e kindeno magineno malo. Even school absenteeism in this region, like even in Migori here, was almost 60% of the girls who are undergoing periods, they miss schools. And we are talking about missing schools for almost 3, 4, 5 days. The sensitization of male champions in school will go a long way in ending the period shame, in ending the period stigmatization among girls, and as well as eradicating period poverty. A change of narrative not only on social norms and normalizing the period as a stigma-free, but also ensuring that these things are accessible to... Eng'wech mar ne joma mine kaachiel rawere manyiri oyudo taulogo mag ria kendo bedo kod lwasi makare maginyalo loko taulogo mag ria kaachiel kod tika kweda piny owacho ka otenre kod riwruogego mok mago mag piny owacho ochako chenro mar nywando joma chuo e chenro ni. Nationally and within the region, 65% of our women cannot afford these commercial disposable sanitary pads. Also looking at the sanitation, do we have enough facilities in our schools that girls can easily walk in and wash or clean when they've stained their clothes without being stigmatized? This is something that we are doing in our counties, and even we are coming up with county-specific programs, and we want to see which county is going to be the champion in implementing menstrual hygiene management programs. E imbo mar piny Kenya, Gavana Mabusi Apollo Tuoma ema koro telo e chenro ni mane joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri oyudo taulogo mag ria e yono makare obedo kod lwasi bende makare e seche magineno malo kaachiel kod tika kweda e kinde magineno malo. You have heard about the issue of stigmatizing menstrual cycles. It's a normal thing, and we have not been paying attention, and yet some of our girl child and even our mothers and sisters have been suffering discrimination and stigmatization. Nyaka sani thoth sikunde e kaunti ni ma Migori pod onge kod kuondego ma jopuonje manyiri nyalo loke taulogo mag ria kaachiel kuondego magiwite mago mosetiyo gin mabende koro pod be jopuonje mathoth kod yudo pek e sama gineno malo. Juma, Ramogi TV, Migori.